Ogai mar Doho Martha Koome okwayo jotije doho mondo othegre kod mibadhi kendo chiw luor makende ne tijegi ahinya to mago mang'ado buche ma otenore kod ratiro mag oganda. Kane olose kinde romo mar jong'ad buche e boma ma Nairobi kaendi, Koome onyiso jotend doho mondo nyis kit telo makare kaka en owuon osenyiso kendo ne ni girito chia mar doho kod luor ne katiba ma pacho ka. Onyiso mor mare okenge ma doho osegoyo higani achiel mokalo yore mag rito ratiro mar oganda, jiwo chenro mabero kit chwech kod maneno ni buche mochwal e doho otieki kinde mowinjore. Bende nopuoyo jotije doho kuom tijgi makare moseneno ni ratiro riti e yo makare. That whenever rights are at the risk, we must intervene. And whenever we interpret the law, we must ask whether the outcome protects or whether the outcome of our decisions diminishes human dignity. Whether the litigants are better off after the outcome of our decision, or we made it worse for them. So ethical leadership requires that those entrusted with authority exercise it with humility, because we are exercising this power on behalf of the people. It's transient. It comes and goes. I'm also about to exit. So what that means is that this is a sacred trust to be discharged solely for the common good. Because there's a time when we will not be here, I will not be here again. What will I be remembered for? Ethical conduct, ethical leadership, commitment to serve mwananchi.